Jagono makedonatero mar oganda Mwabili Mwagodi ma osebedo kawachore ni nondhi gi piny Tanzania noyudi okinyi ma kawuono kangima kendo ka ojwang'e e kaunti ma Kwale. Magitimore kinde ma jokedonatero mar oganda to ogolo seyo ne sirikal ma Kenya kuom riwore gi mano ma Tanzania endhiyo kendo sando jogo makedonatero oganda kendo mago ma bende dhi e piny mar Tanzania. Jafwambo mara Armstrong Osutwa ntiere kod ler mathoth. Mwabili Mwagodi ne oyangi ni olal tich adek juma mokalo e boma ma Dar es Salaam piny Tanzania kanyuola mare to ne oyango ni ne ondhiye kod apisas mawuok e pinyno. Ma ne biro mana jumbe machuok kende tok ndhicho mag jokedo ne ratich oganda Boniface Mwangi kaachiel kod nyawadgi mano ma Uganda Agatha Tuhairwe e piny Tanzania kono. Ndalo adek bang'e, saa 9 kogwen ma kawuono, Mwabili Mwagodi ne oyudi ka ojwang' e bunge moko e gweng' ma Kinondo, Yodiani e kaunti ma Kwale. Kaluwore gi Francis Ouma ma en achiel kuom jokedo ne ratich oganda, Mwabili ne ondhi gi apisas ma Tanzania e boma ma Dar es Salaam mane odadhogi kapok gichwale ne okwach kich ma Kenya. Owacho ni apisas go ma Kenya ne otere tesendo bila madiani ne osande kinde mane gidadhogi ewi donjruok mare ng'anyo mane obagi pacho ka e kinde mokalo eka bang'e ne gijwang'e e bunge go ma Kinondo. Mwabili bende ne oma mwandu kama oting'o simu mar ong'we yamo, laptop kaachiel kod omenda. Wale wa Tanzania wale walimleta Kenya waka hand over kwa Kenya. Kwa hivyo huyu defender ambaye ni Mwabili amepata shida sana kwa mikono ya Kenyan government. Akaibiwa simu yake, akaibiwa laptop yake, akaibiwa na pesa na mshipi wake, lakini walimchukua wakampeleka Kinondoni, sehemu za msitu vile anatuelezea, wakamuoji sana, lakini hakuongea. Interest yao wale watu wa kumuoji ilikuwa ni kuhusiana nani anaku finance, mbona unafanya protest hapa Kenya wewe, nani yuko nyuma yako, mko na nani, vitu kama hizo. Francis owacho ni dwaro margi mar tero Mwabili e kar thieth ma Aga Khan ne ogore Luanda ni mar kar thieth no ne odagi kawe gino manochuno gitere kar thieth ma Pandia kamodhi e nyime giyudo thieth. Tunaenda Aga Khan kwanza. Aga Khan kufika wakawa wataki kumadmit. Aga Khan ni kama walipata instruction ama information kutoka kwa serikali ama agent yoyote kuwa huyu mtu anakuja huko msimadmit. Tukitoka Diani tulisema tunakuja Aga Khan. Basi wakakataa kumadmit, tukaja naye Pandia hapa pia tunaona wanazidi kufatwa. Anyuola mar Mwabili to ogolo ko ne apisas go magobila mondo miye thuolo mar yweyo ni mar chal man gi mane ok ni kare. Gikwayo mondo duok ne Mwabili mwandune mawachore ni ne okawe kinde mane ondhiye. Akili yake kidogo ndo kwa sasa hayuko sawa vile tunavyomjua, ndio maana anatulia hapa, anapata matibabu hospitali. Walimpokonya mali yake yote mpaka simu, kila kitu. Hana chochote hivi alivyo, yuko hivi. Armstrong Osutwa, Ramogi TV.